adwa I want to nakubaliana na wakili. Ayie gi wach ma wakili owacho. Janeko no dhoge wer seche moko. To onyalo wer kuonde moko nengo time gigo nikech let's say kwa pick gima topic machalo extrajudicial killings. Chuny jokenya opong'o lit. Jo Nyanza ywak joge. Jok manyo to wangi ne e kanisni. So that's a very sensitive topic. Makajatelo. Dua loso kuome. Nyaka obed motang. Gi wach mogolo. Nikech nyalo hinyo ji. Koro gima nowacho kuom mano okayie kode. Mano rach. Onengo ng'e ni that's a very sensitive topic. To mulo jok mopogore gi yo mopogore. So machielo equity. Onge kaka inyalo serikal nyalo bedo ni tero development makumora chiel to jok moko hinyo. So I'm very happy gi serikal for the very first time gik gitime Nyanza nikech aneno gik mopogore kotimre gi wanga. So I'm happy about it nikech we are all Kenyans, wachulo ushuru, to we are entitled. It's not something for us to be begging. It is a right, our constitutional right as taxpayers ni development wayudo. To makoro ituone jok moko timie jok mano be mano rach. Koro kanyo aunga mkono serikali ni gitimo maber. To they need to carry that on. Ok mana Nyanza but kuonde moko ma development poko chope to nituonegi. Another bit is adwa encourage jothurwa jo Nyanza. Ni seche moko kelele achura kata ngur ogwal ok mondok gine modho. Koro modura modha sane nikech you have that opportunity. Because if I was to be put there katan I would do the same. Donge. Koro anamor gi kanyo and I will upload jok mantie behind to the teloma ma Nyanza who are spearheading this. Continue and keep up the good job so that utene jopiny maendeleo madwarore. Mheshimiwa Kwenya, in korka kori kaka Gachagua osebedo ka nyiero